And awinjo kaka wadwa uwuoyo, ing'eni wadwa ng'ama lich ahinya. To mana kaka wacho wach jalup ker yiero kaka nodhi bo yier deputy president mai Kenya. At this time, we are in a space ma kaka jo ODM, we can either build ODM or break ODM. Okay? Koro an gima neno ni mana kaka asewacho ni seche moko ber ka ji winjo gima pach jopiny kata pach jo chama. Like I'm a live member of ODM, and I've been a live member of ODM since I was 19 years old. Live member. So daher ni party wa odhi mbele. Lakini kaki iwache, awinjo kiwacho ni ng'eny ji dwaro ni James Orengo mobed party leader. To ing'eni kila ng'ato ka ng'ato nigi pache kaka ja ODM. Nitie jok mawacho kamano, nitie jok mabro dwaro nyong'o, nitie jok madwaro rengo, nitie kaka ji kaka wan mabro dwaro pio wandai, nitie jo mathoth nigi paro mopogore opogore. Koro an gima aneno ni jakom kochopo at the right time, jakom mosebeti position no, jakom bro ng'eyo ng'at ma kata jalno ma eno nyalo tiyogo, because it doesn't mean ni ka jakom odhi AU to koro ken ja ODM. Koro ng'ata ma jakom will feel comfortable with to work with as a party leader sama en otimo other continental duties. I think one kaka jo ODM wabro siro, whether en kata wanga, whether en nyongo, whether en orengo, whether en opio wandai, whether en other people kata ken an, I think ni one kaka jo ODM wabro siro gima baba bo wacho, nikech one gi ODM wacho ni gima baba wacho e final. Yes. Erokamana inya Dan Nyibule kachiel kodin Robert Nyasuna kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ubi watwago tudore kod chal mar Kenya. Nyakora Ramogi Ajwang, in bende agoni erokamana inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar twaka marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono. Adona akaw na yweyo madundo gisani bang'e tibro bedo ka yudo chenro mano mar poko pogore mikelo ni kanyo ko nyawadwa Sharon Ong'ao, kama bang'e nyawadwa George Bati biro bedo katai e twaka e chenro mar mbako romo. Riti masani nyinga Joyce Odur.